jopiny somo diwach nango bende giwach ni mogik kaluwore gi thund wach makama. Erokamano ahinya Sharon, aparo ni wabedo gi twak maber kendo amor ahinya gi jawinjo mowuoyo kawuok e kaunti ma Migori. En adieri ni kembe wagi komi techo makare kendo oyier boards motegno kendo mag jogo mong'eyo tijno monego gitim to ginyalo ringo e yo makare. Omiyo nitiere manyalo bedo privatized, nitiere ma ok ochuno ni nyaka bedo privatized. Adieri makende kendo en ni privatization ok ochako kawuono. Wang'eyo ni chien kachacha ne wan gi KenGen kanotimne privatization mano 2006. Kaeto wabedo gi mar Telecom kaluwe, bang' mano ne wan Kenya Railways 206 mago time hik Kibaki, ne wan gi Mumias bende 206, wabedo gi Safaricom 208, wasebedo Kenya Insurance. So gigi bedo ga kamano, mak mana ni nitiere ma ok inyal golo e lwet sirkal nikech gin strategic importance. Kenya Ports Authority en achiel kuomgi. Inyalo kawo maybe bath moko achiel ariyo to nyaka dong e lwet sirkal nikech it's a strategic investment mar sirkal. Kopogore gi mano en ni wang'eyo ni weche mag somo, weche mag thieth gin weche ma omako, gin chuny piny, gin public good kaka ne Dr. Professor Fred owachocha. Magi wabed motang' ahinya kwadwa golo gi e lwet piny owacho. To kopogore gi mano en ni sirkal mar Kenya Kwanza ni pod owendo koka nochako tich. Kendo aparo ni nitiere kuonde mosetimo maber, nitiere kuonde moko ma kamoro ng'ikruok nyalo bedo ni nitiere. To wan kaka jogo man gi lony kendo jogo ma bende nyalo temo fuono wach ne jopiny, kama ber wapuo, kama rach bende wasiem. Ang'e nitie ariyo adek moko mabeyo, nitie ariyo adek moko maricho. Duoko budget piny kano wagolo bilion 300 anapani mano gima ber nikech biro miyo waolo pesa matin kendo sirkal ne osetemo yorno. Nitiere gigo manokel e sirkal mokalo machalo kaka miluongo ni teams ma king'iewo gimoro tiyudo ETR ma KRA ng'iewo sano. Mago technology machon. Nitiere mang'eni biro sani ma biro miyo ushuru dhi malo. But gima duong' moloyo ni sirkal nyaka twang' lawe kalure gi size ni. Ka ok watimo mano to pod wabiro kwecho. Gima nomiyo sirkal mar Kibaki notegno en ni nodok e gimiluongo ni balanced budget ma deficit mane ka koro kwecho bedo matin to omenda ma wan go bende tayo chenro mag dongruok. Kaeto gimiluongo ni debt restructure bende kwatimo to biro konyo molo kata privatization. Tiende ni onge tiende ni in gi gowi mar $9 trillion, nus mare e yawo oko, nus mare e kawo pacho ka. To interest kata debt service cost atamalo 80 en ma local, atamalo 20 oko. Tiende ni kwa tugo gi kwano ni maber to wanyalo duoko garama mar chulo loan piny ma wane ni kata gik moko ma wadwa golo e lwet sirkal ma ok onego wagol wadongo. Erokamano ahinya Hesbon.